Donje. Emomiyo otegno. Sawa. Sa koro bayowa wang'wa. Abiro miyi dakika achiel mondo itieki. Trevor to imiya summary ma koro summary kaka isummarize ok oyot. Adier adieri gima onego bed ni timore e Kenya ka. Accountability. Elu, political accountability onego bed malo. Political accountability en wacho ni seche mipiro sera gombulu. Kato akoni ni magi e gik adwaro kata iyie koda kata ikaw gigo miketie gimiluongo ni manifesto cha. Onego wa take it to a certain level makoni kopo ni iringo oko mar mano. Mar winjruok marwa. Mano winjruok koro wakoni social contract marwa gi in okethore. Kopo ni wachopo e level no nyalo konyowa. Mar ariyo, kopo ni in bende kaka ineno, ing'e ni jopiny bende wacho, gibiro wacho ni donge katiba ka oyienwa thuolo mondo mi wa recall jowa moko mwase elect. MCA, parliamentarians, en ni ker ting'e ni nitiere kaka i recall mopogore. To ineno ka kanyo jogi noketo chik moro ma tiyogo tek mondo mi i-recall gi. It will take two. 2 years mokwongo. Okay. Abro chaka luongi kendo chieng' machielo nikech sa koro omayo wang'o. Mano e kama wawe chenro marwa mar duol. Wadhi yueyo moro machuok. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV kaendi. An nyinga Trevor Ombija. Janding' opanga jonyakach dendo no Ombija taya. Nyakwar guok kocha pesa. Wadere bang'e.